Mugia jong machiegni twak marwa mokwongo kinyi makawuono kama dwa twak otudore kod chala mar Kenya. Mago weche mopogore opogore matimore e pacho kae moriwo midhiero mar oula manyaka sani koro kwako gwenge mopogore opogore e pacho kae. Wantiere kod chochni e sekta mar somo kaachiel kod weche mamoko matimore e piny Kenya gi sani. Antiere kod welo ariyo mabobedo kwa twak godo mar mondo mi wane anene to piny Kenya nyaka sani ochomo kanye. Midhiero mar oula nyaka sani koro ywero joma thoth ahinya, ji mang'eny osewito ngimagi. Sirikal timo ang'o mar mondo mi kwan jogo mawito ngimagi kik medre ahinya kalure ni koth pod ibiro medo chwe nyaka tarik 6 dwe mar 5 higani. To wan kaka jopiny bende waritre e yo machalo nade mondo oula kik ywerwa kuonde mopogore opogore ma wantiere. E studio marwa e kaunti ma Nairobi kae antiere kod janon weche mag siasa Nation Odongo odotwak kode achiel kachiel kowuok e kaunti ma Nairobi kae. Oyawre Nation, ichiew nade okinyi makawuono? Sharon, achiew maber wuotho rita. Erokamano. Machiegni twak. Erokamano. Aya, e studio ma Kisumu nyakara Mugia Jwanga bende abro bedo kod wendo machielo mano Seth Okumu. Seth Okumu bende en janon weche mag siasa kata bende en jasiasa otenore e duond burano mar UDA. Kia kwase yudo Seth gi sani ka entiere kaunti ma Kisumu. Yawre Seth, ka entiere kaunti ma Kisumu kinyi makawuono ichiew nade? Erokamano Sharon, oyawre kaunti ma Kisumu wachiew maber kendo wagone Nyasaye erokamano kuom miyo waneno odiochieng' manyien. Aya machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono. Nyakwara Mugia Jwanga, in bende kamoro amora mitudri kodwa inyalo twak kodwa ichwalonwa paro penjo ote moro amora kokalo e namba mar ote machuok 23600. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kochako twak mar okinyi makawuono Nation. Mano otieno ma piny orugodo odiochieng' manyoro ne waneno midhiero mane okwako jodak ma Mai Mahiu mano e kaunti ma Nakuru. Ji mathoth ahinya owito ngimagi. Nyaka sani wantiere kod kwan ji mago ma ok tin ne 46 manyalo wacho ni nyaka sani koro oseyud ringre maggi ma owito ngimagi e midhiero mar oula. Kata kamano sirikal wacho ni nosechwal milome ni jogo onego bed ni dar kanyo kalure kod pi mang'eny masani koro opong'o yawo kaachiel kod kuonde mopogore opogore kalure kod koth mapek mamedo chwe pacho kae. E midhiero makamano ponono sirikal onego bed ni timo ang'o mar reso jopiny ahinya to gi sani mwaseneno ka ji mang'eny otho. Gin mana 46 ma Mai Mahiu. Wanyalo wacho ni e piny Kenya te gi sani ji maderom 150 osewito ngimagi. Sharon, Joyce mokwongo goyo erokamano ne thuolo kawuono odiochieng' ma wantiere wagoyo mbaka Radio Ramogi, TV Ramogi. Kapok adhi mbele sana e wi wach mar midhiero madhi mbele piny mar Kenya en kuyo kendo ako otena mag kuyo gi lit ne familia mowito jogi. Magi motimore e village achiel inya yudo ni kata maybe sweep kata ot achiel mantiere ji kata mana ji 5 to sweep te. Koro en gima timore village mang'eyo maber ni joma owito ngimagi ng'eny en kuyo gi familia go, lakini Ruoth Nyasaye mondo oket ngimagi kama chuny kama okwe. Ka dhi e gima sirikal onego bed ni timo en adier kendo sirikal owuok oko maber ka nyoro nowinjo jalose e wi sirikal mano iluongo ni Isaac Mwaura kowacho ni sirikal nosechiwo wuoni ni mondo jogi wuok kuonde machal kamago to ji ema nobedo relax pok ne gitimo any move mondo mi giwuogi. Gima nachako wacho kuom gima notimore momiyo maybe jomoko nokowuok kanyo ng'eni midhiero ka biro kamae inya yudo ni sirikal nya chiwo warning kata maybe jopiny nyalo maybe ignore, but nitie yore mang'eny ma ji nyalo tiyo godo at least koponi ng'ato chiwo warning. Achiel kuom gi timane follow up ni jogno koni maybe wuok oko bunyalo wacho ni unyalo chiwo ndio lakini maybe paro oro maybe ote nokochopo negi, mano can be one possibility. Kata mar ariyo ne ikawo gini ni gini imiyo ga warning pile ni koth biro lakini opok aneno ga that big effect. Mar adek ng'eni kichiwo warning ne ji then okimiyo gi alternative ni wuoguru kae kuwuok kae to ma ng'eni utu kama uninde ma kama udhi bede to kik uwari ng'eni kopo ng'ato move from kama odake no dhi maybe bedo kumoro nitiere gimoro ni ere kaka dhi survive nikech maybe samoro ni kama nitiere ne mitiye emidlose giri moro puothi moro nitiere but kama idake kanyo kogol kanyo idhi survive nang'o. Koro apeni maybe sirikal maybe somehow en good thing ne gitimo gikono jogie to lakini ka negineno ka jogo relax no gitimo any other precaution ere gima they could go deeper mondo gitima follow up. Mario, they could give them we call them incentive
migi gimoro manyalo miyogi at least giwuok kanyo e yo mayot mondo mi inene at least mbele kumomiwa kucho that alternative we have en gima ber manyalo konyo maybe nketho kata kwa wuok ok wadhi kwang mbele kucho kabisa. Iwacho kanyo makare ahinya wawinja ne Seth Okumu ka entiere kaunti ma Kisumu. Seth, iwinjo kaka National oseloso ahinya kotudore kod midhiero ma pi oula medo kelo e kor gwenge mopogore opogore. Nyaka sani ji 46 kende moseyud ringre maggi ahinya to e kaunti ma Nakuru, mano e gwengo mag Mai Mahiu kama koro ne nitiere sienyruok mar lowo ma okel kaluwore kod pi mang'eny ma obiro kaluwore kod koth mapek. To ken mana mano kende kaunti ma Murang'a bende ji 6 nosewito ngimagi kaluwore kod pi oula ma ikelo kod koth mapek e pacho kae. Gwenge magwa makaluo e gwengego mag Sindo bende nitiere ringre ma pod imanyo kaluwore kod midhiero makama. Kata kamano sirikal onego bed ni time ang'o kaluwore ni ma en midhiero ma okwako piny Kenya. Nitiere nyaka jotelo ma nyaka sani wacho ni koro wachni mar floods onego bed ni ikete kaka national disaster. Bende onego bed ni ikete kaka national disaster diera Seth? Ero kamano Joyce. Mokwongo ago mos ne familia mo jogi owito ngimagi e midhiero mar oula mosemakowa. Adiera en gima lit ahinya kapo ni ng'ato nyalo wito ngimane kokalo e weche mek oula gi, koro agonegi mos kabisa. Mar ariyo, awinjo kaka national loso. Floods matimore gi gin seasonal, ok en gima timore kinde ka kinde. Koro en gima kapok otimore to wan ga gi National Meteorological Department magologa notices mek kaka koth dhi chwe, kaka weather patterns chalo. Taparo kata kapok oula ni nochako kata ka koth pok ochako chwe, Meteorological Department nochiwo pattern kaka koth biro chwe, areas mage ma koth dhi goyo mang'eny ahinya. Mano information mane thoth ji ni godo. To niwinjo kaka spokesperson mar government Isaac Mwaura nyocha wacho ni negichiwo notices kendo neging'iso ji e gwenge mopogore opogore ni oula ni kaka koth biro mang'eny to joma nie area ni onego sud odhi kuma kama. Matiende ni sirikal notimo kare. King'iyo national government wan gi gimoro miluongo ni disaster management unit. Ma midhiera inagi fall under that docket, giwuok oko kendo ging'iyo kaka ginyalo mitigate floods matimore Kenya ka. Nineno ka president set up a multi-sectoral unit moting'o jotend migepe mopogore kendo PSS from different departments matayo wach chenro mar oula ni, kendo gisebedo gi romo nyoro, kendo nineno ka deputy president wa odhi e gwenge mag Mai Mahiu kendo en mano coordinate search and rescue e gwenge mag Mai Mahiu, kendo nineno ka deputy president nochiwo food and non-food items. Chutho flooding ni to obedo cost with a lot of things. Number one, koth mosebedo ka chwe ni en koth ma unprecedented. Pok wasebedo kwa neno koth aina ni. To ma ji mang'eny wacho ni obedo caused by climate change mosebedo katimore. Matiende ni weather patterns ose change ma kit koth ma wayudo ok en kit koth mane wayudo ndalo machien. Koro ningo bed ni jowa bende ikore kendo ng'eyo ni gik moko pogore. Number 2, ineno ka moko bedo caused by blockages e drainages ma wan godo. Koro ni kitwa kaka jopiny ng'ato ko chiemo to wito gige plastic kuonde mopogore. Koro kaka areas mek Nairobi towns, drainages obedo blocked, pi ok nyal kalo. Gineno ka oula no biro to dok chien. So aparo ni gima sirikal osetimo nyaka sani. Sirikal osetimo kar nyalone mondo mi wach midhiero mar oula ni odog piny. To kata ka national government betimo kare, penjo monego bed ni wapenjore ni to county government bende timo ang'o? Nikech ibro paro ni county government nitiere allocation mimiye, to a percentage of the budget mar county government bende oket ga piny ni mondo mi okony midhiero aina ni. So even as the national government timo its part, aparo ni onego bed ni jo county governments wa bende wuok oko
kendo konyo e wach midhiero mar oula matin kanyi wacho kae ni kuot mana kaka jaloso e lo piny owacho Isaac Mwaura nowacho ni ne gisechiwo ne ji milome kata ne gisechiwo warning ne ji ahinya to kata jogo manitiere gweng'go mag Mai Mahiu nosechiwnegi warning ni ponono pi nyalo pong'o kuonde ma gintiere mar mondo mi gidar. To wacho ni sirikal nowacho ni ne gisechiwo warning. Yes, nosechiw warning to ng'ama onego bed ni timo follow up mar warning makamagi ma osechiw ne jopiny kata siem mosechiw ne jopiny ongisgi ni daruru kae mar mondo mi udhi kuma bet oting'ore gi malo mondo koth kochwe kobiro kod oula kik ywero. Ng'a onego bed ni chiwo timo follow up makamano mondo wane kata kinde mabiro mbele kik wane masiche makamagi katimore nikech wacho ga ni kinde ka kinde jo kachwe. Yes, ing'iso ni koth biro bedo kachwe ji odar kuonde mane piny kadhi malo. Bende sirikal onego bed ni timo follow up. En sirikal mamalo kose sirikal mar county. Seth. Erokamano Joyce. Aparo ni ngima ng'ato mokwongo in responsibility. Ma kaponi omiyi notice kendo ong'isu ni onego bed ni evacuate kuma kama e kinde ma kama ka koth biro. Taparo ni responsibility no kwongo chako kodi. King'iyo kaka national government gi county governments tiyo, nitiere duties ma national timo, county timo, kaeto nitie gik moko miluongo ni concurrent functions. Matiende ni ginyalo timo ka giriwore kendo gikonyore. Gimoro kaka disaster management en a concurrent function. Matiende ni national government bro timo kare, to county government bende nitie gi duty monyalo timo. Koro kinde ma national government osegolo notice mowacho ni ohula nyalo wuok e area ni ka koth ochwe. Aparo ni mokwongo officers make county government make area go oningo bed ni ensure ni that directive mo e national government obedo complied godo. But e wi mano oningo bed ni wan kaka jodak kanyo obed responsibility wa mondo mi wane ni oyo nosechiw notice to kaka kodhni omedo chwe to waneno ka onyalo kelo oula manyalo kelo masira. Uwe wawuog ka mondo wadhi kuonde ma ni malo. Aparo ni mano kinyalo tim. Tinyalo yudo ka some of these issues bende nyalo dok piny. Kata kamano penjo nyalo bedo ni mana kaka iwacho nation, iwacho ni jogi inyalo bed ni ichiwo negi notice to onge kuma gidhiye. E kinde mabiro mbele tudruok mane monego bed ahinya e migawo mochung'ne kedo kod masiche mabiro apoya mane sirikal mamalo kaachiel kod mano mar counties mar mondo mi kata ka midhiero osetimre to jogi obed kod ngimagi pod inyalo dhi mbele yo makare nikech nyaka sani waneno ka jogo mojot iwinjo kata ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni jogo biro mana bedo ka jot e skunde to skunde bende wang'e ni biro bed ka iyawo machiegni gibiro bedo ka gitimore nang'o ahinya nyagi sani ma koth pod ibiro medo chwe ponono kochopo tarik auchiel mowach ni koth biro bedo ka chwe kendo jokor chal mar kor lwasi biro wacho ni obiro bedo komedore nikech wang'e ni wan e period mano mar long rains mano mochakore April mano chakore wanyalo wacho ni ochakore dwe mar adek nyaka dwe mar abich koth pod biro medo chwe pacho kae. Sharon kachako gima jaloso mantiere studio ma Kisumu owacho kalore kod gima sirikal ne bende timo ka maybe midhiero kama nyalo bed ni biro kata maybe in the future en adier ni ma is a function ma even the government both the national and the county gima gitiye kanyakla mondo mi at least gi ensure ni maybe such kind of things happen in future then gima wanyalo bedo gi bad manyang'e ni mae ema koro tich mar county ema tich mar maybe national government. But going forward kada we specifically in reference to osechiw warning ni gine dhi timore koro what is the way forward. Apani ngini a very typical example kino jok ma thothne pi yweroga gin jok ma I can say ni those people who are below the poverty level nikech ngama nigi maybe ngama nigi nyalo ok nyal bedo ni rito ni koth biro then bedo ni rito ni koth dhi ywere. They will take actions. Gin joma maybe some joma bedo enlightened koro nyange maber ni masira biro mbele ka let me take a way out mondo mi awuogoro kae. Mariyo gin gi pesa ginyalo sustain anywhere ma ginyalo dhie lakini someone like me ni another pool ngama onge toche awach ni ati that example ikoni wuok kae then ikoni ani sirikal oyawo school moro kucho udhie kucho in most cases inyalo yudo niya same case even let me just use the case of Ahero ka ne pi ne ywero
dire moka in the in fact not many dumara December kai jini people move from nini kama gida hiteru ye school to school kai no ke kamo ke genie magi joma onge kaka gida magi ka gi chiemo pio or ubed locked inside that place ngama supply gi food onge both the national government are required jine wacho even in the news kwa pan maybe another very thing when government or spend a very small penny when at least or enforce so ntie more the term enforcing you can apply to your people ko bod dio kuinji to ngene ntie jokma uara anya wacho ni they take too long to respond to maybe something o kodi gi moro lakini gi parne ni let's wait and see wa wait ni gin detail wa kanya karmare yo au kenyalo ko dangade kanyo koro joma chaka ma ok nyal konyo the only way you can help them take these people to become safer then try this rain okodi nyaka let me say in Dumara a beach I mean Dumara beach tarika uchiel okodi ka that much of money to for the government mono at least or fit jog ye then mari ogin jo mangeny if you see around a village of less than around like so far you must be placed in around 120 I don't think no nyal ka pesa mangeny mono at least government or spend some penny mono at least ongi kaka jogi dak ongi kaka jogi bedo ongi kaka jogi at least manyo kaka gichiemo man the best way minyalo mondo at least enforce godo mondo mi jomoko wugi kama gintiere ma is not safe mondo mi gidhi kama is more safer katieko on regards to maybe gima serikal maybe nyatimo nitiere jokma probably let me say these are any NGOs Red Cross they do play a very big role at least sure ne kama bi midiro makamoti America disaster gi konyo ko in a very big way but serikal is happy good thing ni nyoro ni jatempi mar Kenya I mean ni jalu jatempi mar Kenya rigadi gashawa no the at least olo ama maybe o kawo kaka ni patik mar maybe oversee movement mar jomani golo my to safer in places hapa ni en gima serikal nyalo timo bende maybe ko poni gima kama otemore let them rush mondo at least gi sure ni gima chal kama maybe ginyalo prevent mondo at least maybe maybe gino nyatemore kendo around those areas to ginyalo at least save some lives gino temore kanyor ne moro ne wuoyo no wacho ni nitie joma osebedo ka wuok kata mana kuonde ma nitie kuonde ma gise set mar which are marked as safe kora pani or marked as safe or maybe a bit of insecure or maybe anytime kora pani they can do they just move those people kama gintiere go gise marked as areas man tie gi midiero mondo at least kapo gino temore kenyini they can be marked then maybe something may happen or maybe nyalo tam koso temore koro kiwa take any chance mondo at least jogo gol kama nini kama not good to a higher ground ntie areas mage wacha ni gise set they have marked us to be safe and kuno magise kitonia ni mai kuno kuponi maybe midiero mo temore tim iterji I don't think they need to wait mage joma gola chon maybe through maybe incentive or maybe through guide jogie we just move them kiwari ni mondo gimoro temore kam tem ne yangowa move it to a safer ground to mingeni koth mawang ni chwe wanyalo wacho ni oken mano mamako kata jogo modak kuonde mani wanyalo wacho ni kuonde ma ji yuto gi ni piny kende waneno e county ma Nairobi kae kar dak marunda gin bende gin jogo ma yuaka matamra gi nono kalure kod koth mapek ma medo chwe kono to wanyalo wacho ni shida nitiere kanye kalure ni wangeni runda en achiel kuom kuonde dak ma jo mani gi nyadhi e modak kuro nyaka sani gin bende wanene wecho manyien kage yuak matamra gi nono pio donje udigi oketho mwandu maggi gin bende gintiere kod lit gisani maula yueroji nation kapok wadhirse Joyce iwacho ni even the rich also cry kada joma nigi pesa bende yuak lakini an pok awinjo from the nini analysis motim or maybe report moro magol mowacho ni nitie jomoko adek motho runda nitie jomoko abich ma keche nego yo karen koro ino ka thoth midhiero yes nyalo chopre gi ndio lakini gin joma ginyalo bedo gi nyalo mar timo ang'owa manage tiyo gi pesa mondo at least move to another safer place koro en pogore sana gi joma ntiere maybe in a village setup kaka moro timore yo Kaksengre dala kocha gin joma lwetgi ntiere ok ochopo sana mondo at least mondo gitim their own movement mondo giwuok kama rach mondo gidhi kama more safer koro ang'eni otimore kimoro amora yes nitie joma nigi nyalo joma onge nyalo lakini nitie moro mowacho ni afadhali jogo nyalo timo a way out mondo at least gi manage themselves compared to these other people yeah Seth kod kakori nyaka sani kori si winjo bende kaka national loso kae kotudore kod midhiero makamana ng'eni in bende intiere aluora mar nam lolwe to nyaka sani koro wang'eni nam lolwe bende kiwango mar pi e nam lolwe kanyo osebedo ka medore ahinya to kinde ka kinde kwaneno ka pi
ng'eny kata ka koth chwe mang'eny matiende ni nitiere pi mang'eny ahinya madhi e nam Lolwe kacha, to wabedo kod backflow mano mar pi mabiro to koro nyalo bedo kata ni hinyo jogo modak e alwora mar nam Lolwe. To nyalo wacho ni jogo ma odak e alwora mar nam Lolwe nyalo bedo ni gin jogo ma ogero kata delni gi machiegni kod nam Lolwe kanyo. Gin to onego bed ni konyogi e yo machalo nade? Ahinya ahinya to gi sani ma sirikal osebedo ka wacho ni ne wasechiwo milome ni kidak e alwora mar aoche kaachiel kod nam to dar mar mondo mi dhi kuonde machielo. Kata kamano chenro mag lupo bende waneno ka osebedo kod rochruok ka mang'eny ahinya. Jogo modak e alwora mar nam Lolwe gin nyaka sani onego bed ni gitimo ang'o? Seth. Erokamano Joyce. King'iyo area wa ma Luo Nyanza koni, Kisumu, kidhi Nyando, area mag Muhoroni, Kisumu Central, Kisumu East, jomodak but River Nyamasaria, Nyanda, Lwera, kibiro nyaka dho nam, oula gi ose affect gi. Kendo iyudo ka jomodak e dho nam tik sani ose sudo mosebiro malo. Kidhi yo Nyalenda koni, ji obiro yo Nanga Primary, kidhi areas me Kombaka, iyudo ka ji owuok e dho nam, ji obiro e skunde man yo malo. Mokwongo, king'iyo dho nam, nitie gimiluongo ni riparian land, matiende ni nitiere lowo moro man e dho nam ma ng'ato ok onego bed ni dake. Onego bed ni dake bang' riparian land no tidok gi chien matin. But king'iyo kit oula mosebedo ka wan godo, tiyudo ni en pi makalo kata riparian land obiro nyaka malo, nikech mana kaka iwacho backflow mawuok e nam. Number 2, iyudo ka aora biro kopong', koro pig cha spill kendo dhi nyaka e lope mek ji. So gima waseneno ka timre koni en ni number 1 osebedo kitimo distribution mar relief food. Juma mokalo office senator wa mar Kisumu Professor Tom Ojenda nyocho timo distribution mar relief food area ma Nyando, nyocho timo area ma Kisumu East, kendo notimo area ma Kisumu Central. Aseneno ka national government bende osechiwo relief food and non-food items. County government be naneno kokao kony otere areas makono. Kora paro ni gimoningo bed ni timo en ni flood mitigation emoningo bed ni wang'iyo ni how best wanyalo handle floods gi, nikech gini ok en mana situation ma unique to Kenya wa, en gima timre kata e pinje maoko. How do we manage these floods? Nikech flood management no ema kwanyalo timo, tinyalo yudo ni kata jomodak e dho nam, jomodak e dho aoche gi, ibiro yudo kata ka koth ochwe mang'eny to en flood manyalo bedo managed. So en gimoro ma a conversation moningo wachak bedo godo kaka piny Kenya ni oula mabiro kinde ka kinde ni, nikech ok wanyalo bedo ni wan gi oula kinde ka kinde to the best mwanyalo nyiso jowani en move to higher areas. Oningo bedi wang'iyo how best we can permanently solve. Kata ka en gero dams madongo, how do we go about that? Ka en keto gabions, how do we go about that? Kapo ni koth osewach ni koth dhi chwe, watimo desiltation meka oche ma wan godo mondo wane kaka gigi nyalo konyore. Kendo jomodak e dho nam, ka ning'iyo koth moro nochwe ndalo ma 2020 2021, but it just had a similar issue man nitiere a lot of backflow ma mieche mane ni dhi nam pi nopong'o ma ji odar. Koro paro ni moving forward onego bed ni wang'iyo ni oula ma kinde ka kinde ni, nikech sani oula obiro e yo mopogore. En ang'o ma nyalo timo mikakati mage ma sirikal nyalo timo koriwre gi jopiny mondo mi ensure ni ka oula poni obiro to yudo ka wan prepared, kendo yudo ka ji osetimo all those things mane sirikal owacho mondo mi kik oula bed ni yudo wa e yo mar apoya kaka oula sani timore kodwa. To preparation ma kamano onego bed ni timo kuom thuolo maromo nade, nikech kinde ka kinde wan kaka piny Kenya wasebedo ka waneno ka gigi yudo wa apoya nono, kata bedo ni migawo makoro chal mar kor lwasi pacho kae adiera chiwoga milome chon ahinya. Onego bed ni timo gi e thuolo maromo nade mar mondo mi midhiero makamage kik yudwa Seth? Erokamano Joyce. Aparo ni disaster preparedness en tied to budget making process. Nikech mondo mi wabed ably prepared for disasters, nyaka bed ni wan gi components moko e budget wa manyalo timo achiel ariyo adek. So aparo ni every year ka wan in that budget making cycle, oningo bed ni national government keto allocations. Number 1 manyalo konyo kata e gige relief food. Number 2 manyalo konyo non-food and food items.
Number 3, infrastructure manyalo support pi masani wan godo ni. Sani neno ka sirikal loso Kuru Soin Dam. To one of the things mwageno banko setiek loso Kuru Soin Dam no, ni obro konyowa mako pi River Nyando mosebedo ka muomo jowa koni mondo reduce flooding man koni. So en gimoro monego bed ni every year seche miloso budget, to a percentage of our budget bedo placed aside mondo mi wangi how we can deal with flood mitigation. To kata kuwa duogo counties wa bende. Counties wa bende onego bed ni keta percentage of their budget kando mondo mi gine kaka ginyalo manage floods, ka ginyalo gelo gabions e aochegi, ka ginyalo timo desiltation e rivers ma wan godo gi. Mago are some of the things manyalo tim. Sani neno ka climate change ji are insisting ni onego bed ni wapidho yiende. Onego bed ni waneno kata allocation mar seedlings. Be wanyalo nyiewo yiende mondo mi wapidhi mondo mi okonywa gi weche oula gi. So en gimoro ma is tied to the budget making process mondo mi koro pesa cha midwaro ni mondo ti godo e geng'o oula ni. Onego bed ni every cycle ikete kando tene mokonyo. Adwa ni waket tenge wach motudore kod midhiero mar oula. Koso nitiere gimidwa medo kapok wadhi wach machielo kalore ne chal mar Kenya walose weche mopogore opogore nation. Hapa ni kama edo ni Joyce kaluwore kod maybe gima iwacho ni gima wanyalo timo mondo at least in future wanyalo timo timely prevention mondo gini chak timre kendo. Nitie gima wanyalo fault on the government side ma take a good action about, or let me just say in terms of their budgeting. I'm already set to worry about mamona gimo or touch or mulre what my budget or touch sana ke my disaster ntiga allocation moketka for every financial year. Giseri kalmo met least ko poni gimo timore machal kamae. And gima government no beni respond promptly. Kolkina nyane ni maybe even the budget sana mo even then maybe let me say the office of the the executive. Then nyane no pesa mo ochiu ni mio the for disaster. Nti a bit of controversy, a bit of ni anyalo wacho ni dongere ne ntire pogoro sana maduong so mondo mi at least gimono beni konyo japiny sana o mi okomie that priority compared to at least gima nyalo konyo jotelo. Koro amor ntie jotelo ma pod wuok they chiwo their own relief food gimio ginege, lakini going forward hapa ni gimono beni be a very big issue. Oge gimo nyalo timo mondo wa prevent such kind of things in future. Kopogore gi at least one kaka ni jopiny koso wach gimoro kamano, at least wakau gini with a lot of seriousness. Ma even if you come here even after a span of how many years, so kada ket pesa mangeny, at least but kwa take a lot of caution gimi konwane at least uguru kai mabende poda still fault the government. They have a lot of resources, they have a lot of responsibility mono megen twani ko poni golo directive goluru jogie nitie joma maybe abari okuno chopo negi, nitie joma onge nyalo chopo kanyo, nitie joma bende nigi they are just reluctant. So ono benefit what team a lot of enforcement mono at least you come not less safer to a more safer grounds. Mogik serikal no way we watch mar kaponi disaster work to maybe they do come in mondo at least they are always on the ground gi wuoyo ni mai gima kokwada timo tapa nitie moko ma mostly nitie they just being made politicized. Anya chiwa na example even kara nyoro kaya ni there was a leakage at ni JKIA. If our man is part of the disaster, koro ngeni serikal just 2 months ago 3 months ago ni CS mar transport ne was at least sani koro gise a team of engineers ma take care of ni renovation, but we don't see any action. So apart maybe we just kiwa better ni wuoyo lakini there's no action. Kopo ni watching more ni in the future we want to increase the allocation, let's just do it. In future we want to ensure ni gimoro ni we enforce our laws and gima we just walk on our talk. Yeah. Adwa waket tenge weche motudore kod midhiero mar oula to bok wakete tenge ahinya kalore ni ena kalore kod midhiero mar oula kaachiel kod koth mapek mamedo chwe pacho kae emomiyo nyaka sani koro ochwal nyime mago tariga yaw skunde ma pacho kae ma odiochieng' manyoro jonyuola kaachiel kod jopuonje nochiwo gokinyi to ka gichiwo gokinyi giyudo ka jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu nogolo milome ni skunde koro ibiro bed ka iyawo tarik 6 dwe mar 5 mano mahigani. Adwa ni
wawinjane report manolos odiochieng' manyoro kod Lydia Okeyo mano kotudore kod rochruok mabende nobedo e moko kuom skunde mano ma pacho kae. Kanyaka sani koro iwacho ni ochwal yepo kod juma achiel nonego bed ni yawo skunde odiochieng' manyoro, sani koro ibiro bed kiyawo gi wuok tich mano juma manyien. Kalore ni jatend migawo mar somo bende nowacho ni kalore kod assessment manotimo chieng' ngeso kaachiel kod Jumapil emomiyo nogolo milome makamano chieng' Jumapil gotieno ni koro chor nyime tarigi yawo skul. Wawinjane kaka Lydia Okeyo nolosonwa report makamano odiochieng' manyoro. En lendo manogolo tieno manyoro mana seche machuok to yawo skunde mapachoka. Kalore gi kalenda mar somo, lendo manokelo midhiero ne jopuonjre, jonyuol kod moko kuom skunde mapachoka mane ote okochopo negi e sama kare. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu nochiwo ote mayango ni skunde biro yawo bang' juma achiel ne tam mar 2 ma en tarik 6 dwe mar 5 kaluwore gi koth mapek ma osebedo kakelo midhiero e pachoka. Report makamano nokelo kikruok e tesende mag nyamburko bang' jopuonjre mano osechopo wuoth nochuno mondo mi gidog pacho kaweg matatu moko machuny gi ng'won ne dwoko ne jopuonjre ga omenda mag wuoth. Kamoko kuom kembe mag nyamburko kod geche reru omiyo jopuonjre thuolo mar tiyo gi otiko mag kinde mabiro. Nitie nyithindo mano wa pinje mabocho bocho ma samoro gin nyithindo thindo mosechopo machiegni gi skundegi, to waneno ka arita margi ok wang'e ni lwet ng'a, nikech nyathi machal kamae janyuol no ok nyal samoro waka ma janyuol ok nyal chako oro pesa monyalo dhi manyo kama odwa ninde. Chuno wa wan weg matatu kata weg geche mondo mi kaka biro kole no nyaka in mijage go simu ne janyuol ne omi namba igo simu ne janyuol nikech nyithindo go puoth gi simu. Mano jukumu ma sirkal omiyowa tich matek makoro watimo sani mondo nyithindo go tudre gi jonyuolgi mondo gidog kuma gintie. Jonyuol no bedo kod ich wang' kase piny owacho kuom chiwo ote makamano modeko gino mano kelo midhiero ne jopuonjre mano wuok e miechgi kata obedo ne koth mapek ne chwe thoth gwenge mathuruka. Minister mar Education be nowacho wach achiel ni skul idhi yaw ka gik saa 9 mar otieno, saa 8 mar otieno, saa 6 ma jokong'o lile makoro neno ka madho kong'e ba koka emilande ni skul onge. Wakwayo sirikal ka nitie kama unyalo bede piny chon mukon jonyuol muwach wach achiel mok ng'ani owacho ma ng'ani owacho ma 7 mar otieno ng'ama chielo wacho ma sirikal utimonwa marach. Ka skul nowach ni yawo to ilando saa 6 otieno ni skul ok yaw. Ka wasekawo nyithindo mwatero skul koro wakwamo kaka watimo onge, nyithindo bende okwamo kaka duog koro tek. Tend riwruoge jopuonj Kupet kod Nat bende oseyo jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu kuom golo modeko milome mar choro nyime yepo mag skunde. Gikoni deko golo lendo no omiyo jonyuol lal ka koro gidwa ni piny owacho oduok ne jonyuol omenda mane gisetiyo godo e keto kenge mag neno ne nyithindgi ochopi skunde. You know, we have students traveling from all corners of the Republic of Kenya, and you are just coming very early in the morning to say you have really postponed the opening of schools. That is very wrong. If it is possible, the government of Kenya could even reimburse those students who have already traveled on the way their money. Yes. E kar chung'od bura ma Limuru nochuno skunde moko pogo chiemo mane gisetedo ne oganda ma ochano kod mago mane piyo riembe miechgi bang' ka nosegol lendo machwalo yepo mag skunde e Thurka. We had planned to cook for 10,650 kids. We delivered the food to vulnerable families that are located within the slums of Geshagi and Misri. Tumefurahia juu hawakutupa chakula na vile nchi yetu iko na ukame mwingi juu hata kuna watu wengine wanalala njaa. Kata obedo ni sirikal osechiwo milome mar choro nyime tarigi yepo, jachiwo wach e lo piny owacho Isaac Moura ojiwo jotend skunde mondo mi okaw ting' mar rito nyithindo madibed ni ne osechopo e skunde kendo madok margi pacho ok nyal bedo paro makare. We are calling upon the head teachers to be cautious about it, such that if they've already arrived at the destination and going back will make them to be to face the risk of flooding, again the principal should make the best decision for the best interest of that student or that child. Podo ko yangore ka skunde mapacho ka ibiro yaw bang' juma achiel kotenda gi chendo manyien mochiw gi migawo mar somo e kinde maduol makoro chal makolwase bende koro wacho ni koth mapek pod biro mana medo chwe e pacho ka e kinde mabiro. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Seta chako dika intiere kaunti
ma Kisumu Okinyi ma kawuono. Nyaka sani koro waneno ka wanyalo wacho ni en bagni manitiere e sekta mar somo e pacho kae. Odiochieng' manyoro jonyuol nobedo kod buok ahinya. En janyuol nosejipanga chieng' Jumapil. Nitiere nyaka nyithindo mayawo skunde chieng' Jumapil. Moko kuom gi nosechopo e skul. Ahinya to mago skunde ma jininde kata boarding school. Ka gichiew gokinyi to giyudo ka milome nogoli. Nitiere nyaka nyithindo moko manitiere kor gwenge kama ponono janyuol onge kata smartphone. Janyuol ponono keto mana geno winjo weche manyien e radio kata kiwacho ni ero na winje radio no chwal nyime skul. Milome makama kogole dier otieno sama jinindo ni ochor nyime tarik mar yawo skul. Oketo sirikal ahinya to migawo mar somo kama chalo nade pacho kae. Kata obedo ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu nowacho ni ne ging'iyo ngima mar nyithindo kalore kod koth mapek machwe ni nyithindo ok nyal travel kata ok nyal dhi wuotha e yo makare. Kata obedo ni ne giketo maslahi mar nyithindo mbele, kata kamano oketo migawo mar somo kama chalo nade. Seth. Ero kamano Joyce. Apa ni penjo mokwongo be monego be ni penjo ni en nyithindogi ne gidhi e skunde mage, nikech ang'eyo skunde mane Kisumu County, ang'eyo skunde mane Migori, ang'eyo skunde mane Busia ma pi opong'o ma kata nyathi mande wuogi ni dwa dhi skul dino kosomo nikech skul modhi some no pi opong'o, oula opong'o, ok dodhi osomo. Seth parni motelo ne mano sirikal nowacho ni ponono ni nitiere skunde 64 kende ema kaluwore kod tarubin margi ne gisewacho ni skundego kende ema ok bi yaw. Ema sirikal nosewacho ni mage ma nitiere kod rochruok obed mago oula kata kilese mokethore ni skunde 64 kende ma sirikal nosewacho ni ok bi yaw to skundi biro bed kiyaw. Ma kelo chochni machalo nade kalore ni giwacho weche mopogore. Inindo kano wach ma kichiwo gokinyi tineno ko wach mopogore. Seth. Ing'eni skunde 64 schools mane winjo ka sirikal owacho no. Gini neno ka CS Ezekiel Machogu ka ne golo notice to nowacho ni orito data mano bed ni omiye kwa kuonde mopogore e piny ma Kenya ka. Koro ko oluwore gi information mano miye no gini neno ka notice no wuok seche machon. Gineno seche machon, seche modeko matin. Nikech aparo ni gima ne timore nitiere deliberations. Ka pok decision aina no obedo med ni skunde yawo skunde inyalo chor koso giepi. Nitiere a lot of factors ming'iyo. Skunde ma nyithindo gidhi some be gin kuma ber. Yore ma gidwa tiyo godo ka gidhi e skunde be gin yore makalore. To kata gweng' kata mier ma nyithindo gi odake be ginde ginyalo wuok ma gichopo e skul e yo maber. Koro aparo ni there are those factors mineno ka sirikal nyaka bed godo nikech lwedo achiel wang'eyo ni nyithindo nyaka dhi skul masomo. To king'iyo korka side moro ni to skunde ma gidhiye kata yore ma gidwa tiyo godo ka gidhi e skunde go iyudo ka yore moko kethore, iyudo ka skunde kata ma gidwa dhiye godo moko oula omuomo ok ginyal dhiye. Koro kata ka bed ni sirikal nogolo notice a bit late e seche magotieno to wang'iye ni notice magigolo no debed ni okonyo ngima nyithindo moko ma dipo ni dhi skul weche dino bedo marach moloyo kaka nitiere. Koro kata ang'eyo ni notice no wuok modeko manitiere jonyuol mane nyithindgi osedhi skul kendo ang'eyo ni nitie jonyuol moko be mane make preparations ni nyithindo dhi, lakini king'iyo gima sirikal ne temo geng'o duong' moloyo nyathi koso dhi skul ni. Koro gima ndakwa jonyuol nikech kata wan jonyuol ni wa just bear gi government ka pod weche gi nikech flood ni ineno ka en gima lokore kinde ka kinde. Kawuono wachiew kinyi na idhi yudo kendo ka information report moro wuok ni koth moro oula moro kaka sani kidwa dhi area mar Turkana, Lodwar, kidwa dhi West Pokot ineno ka yo ong'adore. Area mar Mahimayu, Narok yore ong'adore. Koro penjo en ni kata ka nyathi dwa dhi skul odhi luwo yo mane kodhi skul. So aparo ni mane gima no inform government make that decision although no biro late matin but king'iyo gima sirikal ne temo geng'o taparo ni sirikal ne temo geng'o gima duong' mbele kanyo. Kata kamano wang'eni nitiere jotelo mopogore opogore ma bende yande nyiso sirikal kata yande kwayo sirikal mar mondo mi ochwal tarik mag yepo to kata kamano sirikal nowacho ni oyo skundi biro bed kiyawo mana tarik 29 odiochieng' manyoro kata kamano kanochopo nyoro nation to koro ne oloki tarik mar yawo skul. Ma iketo migawo mar somo kama chalo nade bende gintiere kod ikruok moromo kata gitayo sekta mar somo e yo makare adier. Joyce,
Kachako gi ikruok mar sirikal ewi disaster. Hapa ni ma paint a very clear picture gima sirikal en when it comes to taking care of ama maybe keto joge kata maybe citizens mage mondo mi obed on the safer place in case of a disaster is approaching. Okapar ko nyalo maybe take any excuse from the government because of the late notice. Magi me wacho ni government is a very big body. Joyce. Kinyangiyo ni magi joma nigi intelligence. Gi control the whole intelligence of Kenya. Ginga ber ni gine timore kiny to ngeni gini the best way monya timo mondo wagine wa gini mondo kik timre. Mare jogie they have a resource. Mondo mi give a very effective planning because resource mai kama koro the issue of Guinea Bire. This has to do with weather forecast, the weatherman. Invest in jogi jogi sana. I'm lucky. We are lucky enough. We have very accurate people. You a very accurate answer on Gima de Bele in terms of weather is concerned. Koro jogi not you a very early warning. Then on the other side, Gino de Berka de Bele chakoreka kotue kot de Bele to put sirikal proceedings on here. In fact, the deputy president can so on here. In fact, it was last week on. Just 2 days, kapod ko debele to the day ma gino be postponed. Ni school they are no matter what. Ongi gima they affect the ongoing race of they affect the school reopening. And then now it comes the middle of the night. Chunyo tieno. Iko no I notice work from nowhere iko no then Makiu nti jomo se travel or spend pesa. Nti jomo se plan their days. Nti jomo se plan making their fees. Nti jomo se plan in terms of maybe let me say ni maybe the reporting matters. Kora pa nti gini okaparka we should have any excuse more at least serikal watini ntigi ma maybe kaka set watini ntigi ma serikal maybe for a serikal to decide they have to ntigi magise consider bangeny kana sana ikono maber ni yani they will reopen in a span of a week ka kon de rumo tarika uchiel manu will be ready on the other will overlap on the other week to makunia ntinde remo kadore ntide skunde ma ji mo bedo misplaced ntire odake sani ama kene jogo di tere kanya then maradek ntinde bedo skunde mo kethore a lot of schools we can see even the desk the offices are being swept away kora kene sirikal dika tulo mane mondo at least in a span of a week gidi bedni gise plan magise make things in order in a span of a week mondo at least jo chako yep kendo kora pani sirikal no bedni come out very clear they have a lot of things to tell in gima de timore mondo at least in the future gima chal kama kichak timre kendo yeah parents definitely in fact and gima kara even the bodies parents PTAs and all those not you a very clear call mondo at least sirikal ongiane what mad ni yepo kendo kapo ni the team or not but they give it a blank year giporo sin mondo ma por gidi magi yepo koro okapar ken gima onyalo bedo a very good picture ni a whole government body can be that I mean reluctant and reckless on gimo touch on gima mar jomathindo joma bende maybe you are sana again those who are school the young people who are mostly again joma the school kora pan in future the government wakana to more at least my very clear at least we have what we call prior proper planning mondo gima chal kama kichak temre kendo adwanu mak paro mauntiere godo wakawyo marwa mokwongo mondi e twak marwa mokwongo chenro mar opinyo kinyi makawuono nyakora mugejwa modho pi matin waduogo wadhi mbele kod twak otudore koda chwalo nyime tariga ya uskunde kikidhi mabor Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000 Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Nasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua sikiza tu moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako hatusalii nayo. Sikiza chapa ushinde.
Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende ma nengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling $603 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani sani kikeloni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 070 357 201. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Kik bai winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak maro mokwongo kinyi ma kawuono kama watwak otudore kod chal mar Kenya gie sani e watwak kata kapok e wadhi e yueyo ne watwak kotudore kod chwalo nyime tariga yaw skunde pacho kae. Ote paro mora mora inyalo chwalo no yore waduto te mag tudruok abobedo ka somo gi achiel kachiel kwa dhi mbele ko twak mar okinyi ma kawuono. Seth kabiro korka kori nyaka sani koro nitiere kata riwruok mano mar jopuonja sani koro nyiso migawo mar somo mar mondo mi oduok ne jonyuol omenda mane gitiyo godo e tero nyithindgi e skul nikech wang'e ni janyuola pono ka nyathini dhi e skul jonyuol moko timo ne nyathi shopping moro matin omiyo nyaka pesa mano mar fare nitiere nyithindo mane chiegni kata chopo e skul nyaka sani koro bro chuno mar mondo mi moko kuomgi odog dala. Bende sirikal nyalo duoko ne jonyuol pesa ma gitiyo godo kata garama duto mar gigo duto mane gitiyo godo mar mondo mi giduok nyithindgi e skul kaito bang'e sirikal koro wacho ni skunde koro ok yaw ibiro bed kiyaw juma manyien. Ero kamano Joyce. Na winjo ka japuonj no Jakupet loso apa ne Janat to apa ni dhok ma the right dhok manotiyo go nowacho ni if possible apa notematema kwa sirikal ni kaponi nyalore to sirikal oriembas jonyuol kos meka nyithindo dok skul to mano to gimok nyal timore. Gechaparo ni sirikal king'iyo tije sirikal one of them oken ni gi provide ne nyithindo transport mar di school. Sirikal onego bed ni provide skunde, chulo jopuonje, create a conducive environment ma nyathi nyalo some e school. But kobiro kaka nyathi wuok dala kendo chopo school mano to a responsibility mar janyuol nikech kila mtu sirikal nigi responsibilities ne jonyuol be nigi responsibilities ne. Gima paro ni ne kelo wacha ina no wuok ir Jakupet kata Janat no en ni notice ema no wuok modeko matin to chien kanyo nasewacho ni kata ka be ni notice no wuok matin to wang'iuru gimogeng' ni dipo ni nyithindo do wuok kata ni dhi school
to skunde moko iyudo ka oula odhi odonje kata yore monego bed ni nyithindo gi tiyo kadhi godo skul tiyudo ka oula oyweyo dino bedo masira maduong' madi no tamowa kata kaka wanyalo chako losi e wiye. To ayie gi gima Nation nowacho ni sirikal nigi intelligence kendo sirikal yudo report pile pile. En intelligence gi report ma giyudo pile pile no ema nomiyo ineno kogol notice e seche machal modeko kamano nikech nosechoponegi mo owachore ni dipo ni nyithindo wuok ma dipo ni nyithindo dhi e skunde dine bed ni weche matindo tindo kata weche madongo dongo nyalo timore manyalo tamowa lero ne jopiny kaka notimore e gini neno ka sirikal nowacho ni ooyo kan mondo mi wawach ni nyithindo gi odhi skul to ma information ma wan godo we wakuongo wanyisi gi ore jumachiel e jumachiel ni wa assess ni weather patterns nyalo lokore to kendo ka nyithindo gi dhi skul mana kaka Nation nowacho dipo ni sirikal nyalo wacho kata ni jumachiel ni pod tin gichak gimedi nikech par ni displaced people gidak e skunde gi tiyudo ni nitiere skunde moko ma e area ma oula ng'enye no en kende ne kuma ji nyalo ringo ma pondie. So aparo ni gini is a fluid situation en gima lokore sa ka sa kinde ka kinde to depending on information ma sirikal yudo mane a decision ma sirikal timo koluwore gi information momiye but ok apar ka sirikal nyalo reimburse jonyuol pesa mane nyithindo dhi godo skul moko to kata government spokesperson ninjo kwacho ni nyithindo mosedonje skul mane skul to kik riembi headmasters ensure ni gichiemo kendo ginindo kendo ka gi make decisions no wacho ni gi make the best decisions magin geared towards the best interest mar nyathi. Nation koribi ni paro ni jumachiel biro romo nikech mana kaka iwinjo ka Seth bendo wacho ni nitiere skunde ma nitiere jogo mojote nyaka sane to jogo mojot kuro gin jogo maonge kuma gidoke wanyalo wacho ni mieche gi duto pino ywero wantiere koda peini ma bende okethore kwatiyo kod ranyisi e gwengo mag Turkana nitiere apaya ma en bugo onge kaka inyalo kalo mar mondo mi dhi e kaunti machielo matene ni kata ka nyathi masome gwenge makono onge kaka onyalo dhi e skul ahinya nyako tiyo kod nyamburko bende jumachiel biro romo mar mondo mi sirikal oket gigi duto kamoro achiel ging'e ni apeini nitiere kare koyudo ka koth osedok piny jogo ma ojote skunde oyudnegi kama chielo ma ginyalo dake kilese mokethore oger kendo mondo nyithindo kodhi e skul to oyud kuma ginyalo some ok ni gisome e klas ma pono onge witado. Apane ka chako gi milome mane jaloso wi sirikal mano Mwaura nowacho ni joma osedonjo skul ni koro the teachers will just take care of them mondo gibed abeda e skul kanyo. And a good move, yes, but koro what if koponi maybe school ma ng'ato ne dhi is a part of the school ma oywergi kata mariyo these are the schools which are under the risk of being swept in the future nini kata maybe the next few weeks because of floods but maybe they could have just said ni jo doga ngene people have been booking by the way ndio joma se book goes ngene joma the school they can't all report on the same day ndio joma they on Monday Tuesday depending on chiema ngene ndio joma ko ma extend ga chieng yepo ndio joma be ose book ngema ben sani koro is a rush hour ndio joma ose book gari koro mondo mi at least take sana mondo mi ngato odhio at least cancel maybe ticket mare kendo mondo mi travel now in a span of a week koro angene take sana mondo mi at least serikal nini or refund pesa ne nenti skunde lakini maybe gimane ginyalo timo sama mondo mi at least kony kik loss bid sana mangeny ginyalo wuok jok ma ochung ne transport sector maybe say company mar jo let me say Enacoach company mar Easy Coach ni ntijo mano se school mose book if they can mark them mondo me at least put on their ticket sama kata kama nitiere nyamburko mogo kata kimbe mag nyamburko moko manose yie ni tickets makama ginyalo tigo do kinde ma biro kata tarik auchiel makoro yawe school makama ne gisegolo milome ma gisegolo milome far mano was evident ifar mano gima ne evident government school ni ono bene take a lot of effort mondo me at least even kata maybe ambe ntia ja school man godo ma wuotho but now how to postpone so ongute mo la chula love ni mia adek on top of given us already. Kurangeni mano is a way my government could just take him at least won't take care of this miadekni and a very small amount of money instead of could refund ngato the whole amount of money. Kwa uyo kibire watch mara mipeja mara serikal ikrok maybe if tulo mara 1 week no nyalo di romo apa ni ginaso wacho before nini Joy so kapar ka kaun tarik parega
pradik ma we have roughly a week mondo mi at least 6 makoth rume bedo mang'eni we can't be sure ni odhi rumo exactly on that 6th onyalo extend slightly maybe onyadok maybe mane kama onyadok e piny to maybe you need that time maybe pod nitie nderi mokethore nitiere transport sector nitie joma nose book they have to rebook again space onge nitie joma bende maybe they don't have money ma gin god gisitiyo godo koro they have to wait for another 1 week mondo mi at least give pesa then also skunde ma bende nitiere midhiero mar joma oula ywero odake skunde mokethore koro apani 1 week kipacha ne nyalo bed ni koker gino jumbe ariyo could make a lot of sense mondo mi at least mondo mi kik ji koni oduogo school after 1 week gichage book kendo after 1 week gikono just hold on we will see how it will go forward koro apani 1 week to me okapar ken that precise date mondo mi at least mondo mi ji obed contain mondo mi koth odok piny yeah Seth wach ni mogik kotudore kod tariga skunde ma koro noloki kapok wadhi e wach machielo kotudore kod ng'anyo mag jopuonje mag JSS tarig skul mag sani oloki kaluwore kod kilese manyaka sani okethore apeyni ma bende okethore kor gwenge mopogore opogore bende jomachiel biro romo kose ibo wach mana ni skunde ma okethore ma koro ok bi yaw kendo to skunde mantiere alwora ma apeyni okethore ahinya ema ok bi yaw to moko ibiro bed kiyawo ka koth osedok piny kochopo tarik 6 dwe mar 5 Seth. Erokamano Joyce. Aparo ni mano koro decision ma government ema koro bro make depending gi information ma giyudo koa e kuonde mopogore Kenya. Koro kapo ni gineno ni yore ok nyal los e kindeno, skunde ma pi oulo muomo ok nyal los kindego, to ginyalo maybe chore kata nyithindo pod nyalo report tarik 6 mane giwachono. So mano en gima sirikal ema koro biro nyisowa to gima wan dewa kwa mana kendo migawo mar education en ni kapo ni idwa chore to wang' ni gichiwe notice machon mondo bende omi jonyuol kinde mar ikruok mondo ging'e ka nyithindo donjo skul kata ka nyithindo ok donj skul. But apa ni en decision ma ka jogi dhi bet piny to wacho kapo ni nyithindo dhi skul kata ok gidhi, apa ni en ngima dhano ema koro nyaka wang'i nikech skul to ber lakini rights wa te gigo duto ma jopiny dwaro oketgie mise moketgie en kapo ni ng'ato ngima e koka gigo nyalo timre kata mondo mi ng'ato som ng'ato nyaka bed mangima mondo mi ng'ato wuoth koa dala mondo dhi skul nyaka bed ni ng'ano ngima. Raparo ni mise ma miyo sirikal make all these decisions en ni ong'iyo ngima dhano kendo ong'iyo ngima nyathi kapo ni nyathi nyalo dhi skul bodhi bedo safe yo motiyo kodono bende dhi bedo safe. So we wari turu wane kaka oula dhi bedo kapo ni koth dhi medore kata koth dhi dok piny depending on kaka koth ni dhi chalo aparo ni mane gima dhi inform decision ma sirikal bro make next. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi makawuono kapok wadhi e wach machielo mobo bedo kwa twake okinyi makawuono kotudore kod chal mar Kenya mago weche mopogore opogore matimore e piny Kenya gi sani. Ote makamago wantiere kod ote achiel abo bedo kasomo gi achiel kachiel mar mondo mi wawinja ne paro mar joneno mago. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni sirikal osefail oula ok en gima nochako chendo kawuono kata nyoro. Jotendwa oseng'iyo ni ka oulo muomo jopiny to gichwalo kony ma temporary. Odhi mbele kwacho ni owinjo ging'e ni ka ng'ato nigi shida ahinya midhiero mar displacement kata appetite mar chiemo lal, sirikal omany permanent solution ma biro konyo jopiny. Gisiko ni ji odar kuonde ma oula chopega. Penjo en ni gidar gidhi kure. Thoth jogi gin joma odaka from hand to mouth kata yudo 3 meals in a day is a problem. Dar en very expensive. Kara sirikal odar gi chuth oter gi e ute ma gidendo ni affordable housing ka. Otieko kowacho kama ni jok mosewito ngimagi to sirikal bende dhi compensate anyuondgi. Mogika chwalo yepo mbele is again not a permanent solution. Penjo en ni ka koth omedo chwi koro nyithindo pod bete udi nyaka karang'o. Awinjo ka an umoja. Mano paro maleo kanya ahinya ma Ruth Nyathi Ochieng
ochwalonwa kokalo e Facebook kacha kama onenowa achiel kachiel. Adiera penjo en ni ka koth omedo chwe, nyithindo pod ibiro medo bedo dala kose nang'? Kata kamano koth komedo chwe kiwango mamalo manyalo kelo oula, to ber mana ka nyithindo pod imedo bede udi mar mondo mi kik wane midhiero moro amora manyalo juko nyithindo e kinde ma gidhi e skul. Wach machielo madagom mar mondo mi watwage okinyi ma kawuono otudore koda ng'anyo mago mag jopuonja mapuonjo skunde mag sekondar madundo manyaka sani koro miyo serikal mano thuolo mar juma achiel mondo ochop dwachgi. Kanyaka sani mago jopuonj mag skunde sekondar madundo e kaunti ma Bungoma, Nyamira, Vihiga kod Taita Taveta odiochieng' manyoro ne gibago ng'anyo ka koro gikwedo duol mandiko jopuonje tich mano TSC kuom rem chopo dwaro kata timo gino madono wacho mar mondo mi ondikgi e yorno mongirore ka giwacho no Sara maderom 17,000 mosebed ka ichulogi tin ok nyal chopo dwachgi mapile ka pile. Nation wang'e ni thuolo mar juma achiel juma achiel mar timo dwachgi makoro mi TSC e pacho kae. Ka ok kamano to gin bende ginyalo dhi e ng'anyo ka koro gipuonj nyithindo mantiere JSS. Wang'e ni ng'anyo ma kama timore, ng'anyo ma lakteche bende nitiere kae. Jopuonj bende nyaka sani koro ramo. To wang'e ni jopuonj puonjo nyithiwa nyaka sani ka jopuonj koro ong'anyo auchiel kochopo oyaw skunde, koth kosedok piny oyaw skunde mabro keto sekta mar somo e yo machalo nade. Doto nosegolo chik nondikgi e yo mongirore. Sirikal onego bed ni timo ang'o mondo kik wane ka ng'anyo machielo mar jopuonje timore e pacho kae. Nation. Joyce, erokamano. Achako gi reference mara concerning ng'anyo mar lakteche. En gima kuyo sana ka jok ma okawo patik mar ng'iyo kaka ngima mar jopiny nyalo bed ni dhi ng'anyo for more than 2 months, more than a month and counting pod dhi mbele, to sirikal ok nyal bedo gi a very candid talk kod jogi bed kod gi piny kod niya mae gima dwaro, we had CBA 2017 1 2 3 kama notimore, koro mae gima wan godo, let's work this out. To still one expect another ng'anyo mar jopuonje. Koro jopuonje ka mar jo health ma maybe negimiyo that seriousness, koro mar jopuonje to koro how will they take it? Apart maybe sirikal mae kama koro negimeni sirikal kawa lot of responsibility and seriousness gi jotij mar sirikal, mago jotij sirikal ma at least gima claim ama the things they are claiming about gin gima ntiere chik, gima ntiere with an agreement CBA man gi sign gi sirikal ma sirikal osebedo man relaxed. But unlucky enough giwacho ni ntie offer ma igolo ne even like teje chon sani ben ang'eni even jopuonj they just waiting mana ka wacho ni yani ma sirikal ma obedo ni they are waiting mondo mi gimoro timre ka is when they take action. Mana ka koth ben not timre sani girito mondo mi jogo kopo ni dwe mara next week oromo be gidhi ng'anyo adiere mana ka winjo ni sirikal will be out mondo mi at least giwach ni wasebedo piny wawinjore kama ma ne be ni thuolo ma gi pond wach mar yaw skul ni ema ne gibede piny giwinjo giloso gi jopuonje. Ok apart ka onyalo cost a lot of time or maybe a lot of resource mondo mi at least iwinjri gi jogie man imigi bur kata word of a working formula ni chakuru kama going forward wadhi winjo wacho nie. It makes a lot of sense. Sani Joyce, Serikal nigga a lot of money. They are borrowing. Each and every, you can even see from the data. They borrow almost around 9 million, 1 million, is it 9 per hour? Manama Serikal borrow, but we don't see any tangible thing kama pesgi there. Okwane gima very clear kama kage gitiyo ge pesa. Okwane kada maybe some development project maduong magi launch. Ni at least maybe pesa mo wakaw pesa ni utikama. But gima ujo ni maybe wada ngiyo ne gine jet mar gine ke mar Kenya. Kama mar US president na osebedo ka udun for almost was bought in 1980s. Pod safu ngana nyaka sani. To mara koro mana gima koro priority ma koro serikal mara dani mundo otima maybe focus their energy on. And gima na kwayo ma is a very good time. Makoro was postponed watch Maria school ni. Serikal obed piny gi achaka gi la watch ma dakteche ji to Joyce ji to makar ke dio sultende nti joma bede mambe thoth ni joma ntie public gin joma onge nyalo. Koro ke dei to maybe nas ok nyal ngi wang ma Roma. You just die like that. Wasn't no data joma yuagore from the TV even from school be again mostly
gi ma jo public. Koro public ng'eni kaka gin skunde mo ok gin gi nyadhi moro mamalo cha. Koro sirkal pod gin jogi nitiere skunde mamalo, nitiere skunde ma oko. They can take a lot of time before ka pog yak. But hapa no kena very good picture man sirkal nyalo benitend ne jok ma we call they govern and take responsibility over. Kaga they do say these are the people who are elected us. Mokero gi office. Koro ko pon ne kero office. Please just obey tema gima jogi dwaro. These are your people in future gima in a way they deteriorate ngima margi. Kora pana kwa anya kwa serikal the best way mondo at least gibet piny gi jopuonje gibet piny gi lakteche mondo at least going forward wach mar ng'anyo dhi mbele kae. Seth kod kakori mana mapiyo piyo anno kwa dong kod daka matin kende twatieko twak mar okinyi makawuono kotudore kod ng'anyo mago mag jopuonje mag sekondar madulo kata junior secondary school gimiyo sirikal juma achiel kende. Bende sirikal biro winjo ywak gi e thuolo mar juma achiel ka nyaka sani dwach lakteche to sirikal pok owinjo bang' dweche kata dwe achiel. Erokamano Joyce. Aparo ni ok en the right information kuwacho ni ginene ywak dakteche sirikal pok owinjo. Sani wasebedo gi buche mokalo 4 ma doctor strike temo bedo addressed. Manitiere certain demands mane dakteche oketo according to CBA mane gi sign 2017 ma sirikal oseyie ni nyalo timo. Kuma osebedo ka kelo ywaruok en chudo moningo be ni miyo interns mek dakteche. Mani gima osebedo ka kelo ywaruok. To sirikal osewacho ni kaka gidhi meet those demands en gradual, one by one. Gitimo ma gitieko gidhi e moro gitieko. So sirikal osebedo ka temo matek mondo miyo sort issues mek dakteche. Ka wabire wach mar jopuonje mek JSS, naneno ka ging'anyo kendo gichiwo notice mar juma achiel mondo mi gimbe sirikal otim kaka gidwaro. To nyaka wang'e ni all these issues mineno ka kelo ng'anyo gin tied to pesa. Wadwaro pesa makama, mane gima dakteche wacho, jopuonje be wacho ni wadwaro pesa makama. En adier ni ng'ato kosomo moyudo qualification to onego bed ni kotiyo to nitiere pesa michule. Lakini reality ma wan godo Kenya ka en ni pesa ma wachoko kaka Kenya, finances, revenue wa odire. Iparo juma mokalo ne wan gi National Wage Bill Conference, the third one. To report mane wuok kanyo en ni aparo ni nowuok 51% to 46% mar revenue wa dhi e wage bill. Matiende ni wadong gi around 54%. 54% mar revenue mwadong godo ni emapar ni chulo godo gope ma wan godo. To kiparo kendo reports mosega wuok wacho ni ewi siling 100 ma wakole kaka revenue, siling 70 dhi e gope ma wan godo. So ka nation wacho ni sirikal nigi pesa, ni sirikal kopo siling million 900 every 9 million shillings every 1 hour. Aparo ni nation bego aga oporo, ok en accurate gima wacho no. Gima jopuonje oningo ng'e en ni kapo nitiere demands ma gin godo to gin gi union mar KUPPET, gin gi union mar NAT. They can come together to jibet piny gi TSC to giwacho ni wan kaka jopuonje magia demands ma wan godo. De wagob ni sirikal otimnwa mae gima. Kasto ji chiwo timelines. To sirikal ng'iyo kapo ni mano gima ginyalo timo kata kapo ni mano gima ok ginyal timo. Nikech apa dwe ma wantiere ni sirikal nyocho chiwore ni gidhi kao 20,000 JSS teachers mondo mi gi employ. Kendo nitiere some JSS teachers mano se stagnate job group achiel. Sirikal kendo nochiwo commitment ni gidhi bedo promoted. To magi king'iyo gigi te nitiere pesa mitiyo godo mondo mi otim gigi. Koro an gima dakwa jopuonje JSS en ni kapo ni gin gi ywak moro, kapo ni gintiere gi gimoro ma gidwaro ni sirikal otim, issuing a notice ni gidwa the strike is not the way to do it. Gibed piny kokalo e union ma gin godo, gi TSC, ji owinjre to giwach ni wanto dwa gombo no timno kama. TSC bo wach ni wanto gima wanyalo timo sani chopo kuma kama. Winjruok no kosebedo to gik moko dhi bedo mayot. Ok en kila kitu ma ng'ato dwaro ni mondo sirikal otimne
nyaka ji dhi e ng'anyo. Aparo ni it's a very bad habit ma jo Kenya bende nigo, ni kapo ni gidwaro gimoro to nyaka ging'any. Nitiere gik moko ma ji nyalo bet piny to ji winjore. Seth, wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono, thuolo marwa morumo mos ahinya. Kwatieko wachni mogik. Gima damed kwayo jowa en ni seche ma oula ng'enye ni, kapo ni nitiere kuma intiere tineno ka oula nyalo muomo, ji owuok kuonde ma gintiere, gidhi e kuonde ma obedo othulore malo, gidhi e skunde, to wapar ni ngima dhano e gima duong'. Koro responsibility chako kodwa. Wa make sure ni wan e safe places, osiepewa, anyuolawa, wa make sure ni wang'iso gi ni giwuok kuonde ma oula nyalo muomogi mondo gibi e area mamalo. Mano e gima dakwa jowa. Erokamano ahinya Seth Okumu, jasiasa mano duond bura mar UDA kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi iriwri kodwa e twak ka intiere kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. Nation, wachni mogik watieko mana mapiyo piyo. Bunyirire 30. Joyce, erokamano kuom thuolo ma kawuono. Katieko yo machuok sana. Apa na doko osiepna Seth en ng'ama ng'eyo sana, lakini maybe ngine okanya be live to you by the way. Na awacho gima okan sure about. Okabi be go siasa, but from the statistics, even from the nation itself, the data, it is 1.5 billion borrowing rate per day. It's not a joke. It's not any a fiction. Gima is true and on the record from the government books. Maybe as I'll still repeat, government has a lot of resources. Let them channel this money from the executive to the to people's project. Mogik en kwa mara manya kono nyikwar Mwajwang kod jo Kenya kumoro moro magintiere giduto gite sani ko podhi mbele wan nyaka tarika auchiel. Kedo we are very certain ni onyalo kadho tarika auchielo kiko beda beni only from 6th odhi bedo ni odhi dok piny. Koro wakaka responsibility mana kaka Seth wacho, responsibility chakore gi ng'ato wuon. Kupo ni serikal wacho ni kodh nitie kama chal kamae, to kupo ni maybe kama intiere pok iwinjo kaka maybe that advice, please just make inquiry. Iwinjo ni kodh data maybe piny ringo nade, iwinjo ka ni kama intiere, are you safe? Mark yourself safe. No kada Facebook or ni message, are you safe? Koro ensure ni kama intiere you are safe, kodh pod dhi mbele, but all in all pod watiatia kaka jo Kenya ka we look for ni wan kaka gimoro achiel, and kendo bende we are looking for ni mondo at least kumpo ni midhiero makama otimore, yudi ni kama intiere you are very safe, and your family also check on your friends. Kamoro moro magintie nyako ni wudi moro ni kanyo, nyari moro kanyo, watu moro kado siepni moro ntie kumoro piny no dhi nade, are they safe, are they good? Gesa ni bende nitie joma ntiere puothe, nitie joma ntiere dukni gi moywer. Koro at least let's try at least to be also wasundu maybe serikal koro maybe bodies ma take care of maybe kono joma midhiero giane oeyo mondo at least wanyalo timo negi choko, wanyalo timo negi maybe support in any way, be it financial, moral or physical. Erokamano sana nudi chimo kawuono. We look forward mondo at least next time serikal put a focus and a stress serikal or take responsibility kara maybe okaw ni maybe thuolo mar japiny or maybe priority kendo moso gi those who are unable or maybe lwetgi chuok obed kama ber. Erokamano ahinya Nation Odongo, in bende kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi wabede twak. Nyakora Mogejwang, in bende agoni erokamano ahinya kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar bedo kodwa nyaka gi sani ma wachopo e giko mar twak marwa. Ote magi bende aneno mak mana ni thuolo marwa emorumo gi sani. Akawo mana yweyo madundo gi sani, bang' yweyo to chenro mabiro en orako. Kik idhi mabor.